johera mag TV, agoyo ne Nyasachwa erokamano okinyi machalo kod ma kuom seko timo ng'wono mondo wachak warad kodi janeno okinyi machalo kama. En wuok tich mang'eni ji mang'eny nyo ae weekend ka nigi hangover, moko be nigi olo, moko be nigi jony, moko be timo ikruok, ka moko dwa dhi e tije mopogore opogore, madwa dhi e puodho, madwa dhi e chirni, madwa dhi weche moko mag odiochieng' be nitie. Kawe thuolo ni manok mondo wapuonjre kodi e wach mondiki mar Nyasaye. Iluonga Reverend Ayub awuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church Hera, ane piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Yiena mondo asom kodi wach mondiki e muma mar Ezra. Som koda e kitabu mar Ezra 4 matindo 15. Ezra 4 matindo 15. Mumb Nyasaye wacho niya: ni mondo odwar e kitabu kamokanie weche mag kwereni, mi iniyudi wach e kitabu kamokanie weche, kendo ning'e kadalani en dala ma jang'anyo mobedo marach ni ruodhi kod pinje, kendo gisetimo jemo kanyo kuom ndalo machon. Mano emomiyo noseketh dalani eni chon. Som koda kendo kitabu mar Jeremia, kitabu mar Jeremia 32 matindo 27. Kitabu mar Jeremia 32 matindo 27. Muma wacho: Prario kod 7 matindo wacho niya: ne an Jehova Nyasach gik moko duto mangima, gimoro nitie koso maditama. Walam Nyasaye maduong' mar nyalo. Wagoni ni erokamano, apuoyi, awali, amiyo nyingi duong' ono. Ija adiera Nyasaye mapokolo, in chakruok in giko, Alpha kod Omega en in. Aluoro nyingi ma Jehova, amalo jateko mar Kalvari. We malaika magi mondo go kodwa kambi sani, imak loch te mag pinyruodh mudho. Ya malo Nyasaye kuom wach manade madhi wuok e lewa sani, ne jal mobedo piny. Nyasaye mondo winj kuomi, ilos winjo Nyasaye, tiyaw chunye kitamo chunje majatam chuo gimon winjo wecheni. Arwaki wendo, arwaki ng'ama ler. Ya malo Nyasaye kuom weche te, aselamo ka yie nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho ni luonga Reverend Ayub. Aja neno ni Yesu waro ng'ato, Yesu chango ng'ato, Yesu pong'o ng'ato gi teko mar Roho Maler. Okinyi ni Nyasaye okela mondo awuo kodi okinyi sani wach masomo mondike muma. Asomo kuom wach manondiki e kinde mag muma e kitabu mar Ezra 4 matindo 15. Wacho ni mondo dwar e kitabu kamondikie weche mag kwereni, me iniyudi wach e kitabu kamondikie weche, kendo ning'e kadalani en dala ma jang'anyo mobedo marach ni ruodhi kod pinje, mondo kendo gisetimo jemo kanyo ndalo machon. Mano emomiyo
noseketh dalani eni chon. Wach ma Ruoth miya ma adwa na wuoye en Kitepe Mag Miere. Mane kama adwa na chom tir ka Roho Maler konyore kodi mondo iwinj tiend wach midwa ler. Kech nyadi mang'eny gima aseyudo wach Nyasaye Roho Maler nyalo kelo, to jachien tami winjo tiende, to jachien tami kao thuolo ma wach kadhi. Kech wan gi jibe masami uwacho wach Nyasaye to okaw wach odiro ne ng'ama chielo ni ng'ane de winj wach ni mana wach mochomo ng'ane. Wach Nyasaye ok biya biya. Nyasaye ok oketi piny okinyi mondo iwinja wach nono. Nyasaye ni kodi gi dwaro, Nyasaye ni kodi gi lengo, Nyasaye ni kodi gi chenro momiyo bedo piny mondo iwinj wach. Adwa na wuoye Kitepe Mag Miere. Muma masomo mar Ezra wuoyo ni mondo non kitepe manondike weche mag kwereni. Konon kitepego tibiro nwang' ni en dala ma jemo, en dala ma jang'anyo, en dala ma weche nitie. Wach ne momiyo oseketh dalano. Sami wuoyo gi Ezra wacho ni kinono kitepego tibiro yudo weche manotime chon e ndalo kwere. Wawuo kodi janeno kinyi. Wan gi weche matimore e miere mwae, e range mwae, e gwenge mwae. Wan gi weche matimore. Gin weche mamoko osetamo ji e kwe. Gin weche ma samoro osemiyo ji oringo mowuok e miere manonyuolgie kama no ike biechgi. Gimomiyo gino timore en nang'o? Weche manotim chon ne ok onon, to gitiyo gigocho. Ato lweny wang' wuok maduong' to chomo dichuo kata dhako kata kijana mapod otin. Koro gino chome to kung'e chakruok mar gino. En gima ochome tir to oonge gi fwenyruok mar gima time. Okinyi ni wan gi mon manowuok piny ka gidonje keny. Sama nuwuok wang' koti orwake kata dhiang' orwake e rangach moro manitie weche manotime chon mondiki e Ezra kama somo ni mondo non kitepe manondike weche mag kwereni. To konon kitepego tibiro nwang' ni dalano en dala ma jemo, jang'anyo ne ruodhi. Sama dhako ni koti notere rangach, oyudo dichuo, oyudo ke, oyudo ode. Ne ok onono matut rangach morwake. Bang' kinde matin wach maseneno ka chando ke kata dubide rus maduong' manotim ka dhano noyuoro yokre. To bang' higa achiel kata ariyo keny kethore. Gima ketho keny en ni nitie weche manondike Kitepe mag kwere machon, mag range mag miere. Wan gi wach matimore rangach, eka wan gi wach matimore dala. To wachno tamo ji e kwe, wachno tamo ji e apgi. Wach matimore kanyo rondo chuo, wachno tamo ji ok nyal tich. En gir rangach
mane kitabu mondiki wang'o kane e archive mar dalano jochiende okane koro kakutiyo e mineno te okung'i chakruoge miyo kawuono ibiro non weche moko ibiro non dakoni sama nodhi katedo to kung'eyo weche manondiki e kitap dala mar rangach kech wan gi miere ma mon notedo chon mbeleni sama ne gitedo no weche nowuok moro nodhi gi nyathineno noteuro rabuon e wiye kech wan gi miere ma ok dwar ni biro gi nyathi mawuoyi ang' nokaw dalano jogo riek chon mano nyathi mabe ok giyie ni dhi golgo kata dala en irode chon irane en inegi kech ging'eye wach matimore kanyo mak mana iremo nodong' chien e dalano nyathi ka nyathi mawuoyi monyuol kanyo moko lokore rogurini moko ineno ka dhogi golo lao moko ran gima timo mano en remo mano chwer mar nyathi manobigo wachno ni kitabu mar dalano dhako ka dhako modonjo kanyo onge nyathi mogo piny wuoyi konyuolo tho nyiri ema oyienegi wawuok kodi okinyi kata mana in dichuo wan gi weche manondiki kitepe mag miere samoro jaduong' makanyo masikong' kwaro ma wiye otimo thoe en ne okone nyithiji mano ninego chon nyathi mariek nonego ji e gweng' ji ong'eye mowe gweng' kodong' aling'a gweng' dhi gi bathe ji ong'eye be okiriwe nyime en okidwokri kode en jaduong' mane ji ong'eyo ma jayath ma jajuok ma janek ji ong'eye gweng' kanyo wechego notimo sama notimogi ne ber mak mana ni koro nindo ower wechego kachalo chien gidong' chien e dier rangajno gichamo yawuote gidong' gichamo nyikwayo chunyego owiro manonego godong' duogo sando wagokni wach mamiyo nyiri ok dhi tedo nitie wach manondiki nego non kitepe mag miere okinyi wan gi weche motamo nyiri dhi katedo kinono ling'any mar dalano tibiro ni nitie waygi moro migogo maduong' nyamin wuon en tedo notame kaluwore gi weche manotimore kode gino notando kode mobayo kamano kochamo gwen kotenga kosongo en nobayo kamano ke chuny rane ni kode en noket chuny wang' tar mar odho mar athongo mag guogi kuome wach manomiyo nogowe okinyi mochame kodong' choke notho kamano kama ne ikene onge samoro kama notede nosefune moriebe ato duogo sama koro tuo iwinjo dhako wan gi mon maka nyare odonje e chode more nikech ikone box mutwe e dwe ka dwe wakoni ondike muma ni misach richo en tho iwinjo kati chamo boxi mikowo ni dwe ka dwe par mondo we mar napkin ket misach richo en tho wado nowiro gi migogo moduogo ka koro kimo se make notuore kodong' choke kamano oywak udayo kamochom onge min manyokone boxe modong' kode
alokone napkin migogono notho e dala ato ike tok dala oko sama no ike nitie chuno no owiro ken ininyotame mae nokogo maber nyithinde manyo pango kudugo dalagi kagino tame e loch nyotame kogo e dala ng'ato gino nodhi opunde kuma notede en iga nobedo miya owilo chuo kamano kano songo wat mogo kode maram ato chuny nodhi owiro chier wang' chunye go chwado lwetgi matek kech ng'ato tho jal moko war to chuny no duogo chier fuyo e yamo gine chunye mawiro duogo chieno ji chuny no notho kalitne en ne okoneno ber kata samoro kiny noriembe nogole lep ka chunye go nowiro kode ato tho ka ojamirima wadwa minyalo neno kama iti ywak pi wang'e wuok kama odhiambo ato chunye go nochwado lwetgi matek giwacho niwinjo nyako ka nyako mane nyuol e rangawa mane ik bieche en ok nodhi katedo ato dhako moro ae rangachila chunye go owiro kudi sani kamichung' onge gigo matek mane rangach ma dhako moro ma odonjo kanyo tedo owinjo ka chunye go wuoyo kode kech weche go ni kitabu mar rangano gine yakae gi winjo ka okelo sase mar lweny utami okelo lweny ugoru gine chuo tieno onge nindo onge kwe nitie chuny migogo mane okoninde kore chuo samoro nobedo dhako ma kore kech ma dichuo manoyudo to tho kuome chuoge osetho 4 nochiende go odagi ni ber onge moneno mano ber dichuo moro obed piny winjo kinyi wan gi weche monego nono kinyi manotimore e Kitepe Mag Miere wan gi weche monego non manondiki Kitepe Mag Miere wan gi weche kinyi monego non gimomako dichuo momiyo pache owilore wan gi wach monego non ukinyi nitie ma jamisinga en wadwa rwake wendo kata weche tek dichuo winji nitie weche monego non mos iwinjo dhako keto lor iyi chiende otamore ni ok dine nyathi miting' e chongi onge non iwinji e ling'any maru kata kaneu biro do dhako ma migumba moro nochakigo dayo ma japiny mane madho kwesi mane nyamo ndawe tie lake ato nochaki nyingno kech moka winjo ni ke nyithindo ywak to wacho ni dwaro chake nyingno chuny jachien ato sama nochaki nying dayo chunye go dhi chiero por kuomi moro gi chuni mondo ibed jathieth ke dayo manothono bende ok owar ato nochaki nyingno duogo chieni wach momiyo iyolorore onge nyathi minyalo neno we awuo kodi kama wan gi weche makete monego non iwinjo dichuo kata in mana kijana matin tineno ka gik moko lorore samoro tiche mosemanyo tamore chiendo ng'eyo sulwe mari ng'eni kiro tiche ni bedo taya ine bedhi ting'o dalano malo samoro en dala mang'ano ne pok otemo tiyo jal manotemo nonegi moro nochik gi polo goyo moro nochik gi ajali mogero gwero kane wiyo ting'ore malo manodwa tich wawuo kodi wan gi wach monego non moso kinyi ang'o matimi onegi fweny ni gima lweny migono ok mari fweny ing'e gik mosetimo rangano oserondo ji ndike muma mar Ezra niya kinono kitepego tibiro yudo ni dalano dala ma jang'anyo en dala ma jachand ruodhi en dala ma jemo en dala moserondo ji momi luor de duong' kata monidog dala onge kech wan gi jodongo moringo pod e taon dala no ochamo ji ma sani kidonjo e rengego kuonde monego gede choke motie iwuotho ewi liete kidok dalau wach momi sering idhi e gweng' moro mondo ing'ew lony pod kuro
wakoni dichwa ya chiguok dipondne keto ng'ere mono biro lo kumidhieno wach mone ging'eyo kawuono nonego non kitabu wan gi jaraba mabiro rucho weche manodek chon wan gi Yesu Mesinga chiel mar apar mar polo wan gi jaduong' mar jodongo en kende emo biro chomo weche matek. Iwinjo jaduong' kata nyithindo ram kuomi ipuonjo nyithindo to makonyi onge wach momise kuongo nyithindi kende chiro dagi samoro gibe gilal oko gichiro tamore non iwinji weche manondiki Kitepe Mag Miere wan gi weche manotimore ma samoro dala moro nokelo ajuoga kiwe ni loso dala kara ajuoga ne kawo up dala owe dala nono owe chino owe ran owe weche magalagala machino di kanyo samoro ben chiwuoyi mano angne wach mogomo negi chunyi no dugo wero otamo mondo jowuothi oktedi modonjo to ringo a ke chuny migogo tiyo kanyo otamore iwinjo nado kinyi bing'ele ng'any mar remo mi aye bing'ele ng'any mar rangat mi aye bing'e nonrogo gima timore kanyo weche manotim kanyo chon bing'eyo dichuo wach momi ywak kati manyo titi chonge non mosi biro winjo weche manotim chien samoro in nionge dongo notimo gino gisetho giweche ne dala no giwe ka ji orondore wach momiyo kikale rangach moro tiyudo migogo maduong' magodhoge golo lao embo ywak kanyo ka ji oduogo Disemba wacho nowinjo amede koro aseyudo dala moro daseyudo chuore daseyudo oda gimotama apa noloki momiyo ji riembo geche madongo ni tieng'o molokre aura kanyo kecha ajuoga nowacho ni moro nyaka ran samoro dichuo maduong' nolokre aura kimanyo awe mar dala mar rangat wawuok kodi okinyi kama wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel jal manyalo loko gik mokataro kata weche nondiki magalagala rangano wan gi Yesu Mesinga mar lweny ondike muma niya kinono ibiro yudo dalano ni jang'anyo kata kamichomo tami kech gik manotimore rembu iwinjo dhako kati nyolo nyiri makonyi onge kech wan gi range ma nyiri ok dhi e tedo chiende nodagi manoloro ap gi chon no mak ap gi nyaka nyiri maricho dhi ka tedo nyaka milogi bero sedhi ka tedo inyiedho dhogi keneno ka ji oduogi luongi samoro une mobudho oche kanyo in mari utami miyud midago onge miyudo matimo kodi osiepe miyudo wach ma mipango nyithindo gi wuone mopogore tiduoko nyithindigo dala mame mathagorego wawuok kodi nyako matin kawuono nitie weche mibiro non mos kato bende chuny matiyo kanyo mag pat wiye magwagokni mane ok oneno maber kinyi wan gi meja simba jateko wan gi loya Yesu jamedari maduong' wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel kata nolor apichon madayo moro nowuoyo kuom etocha to wacho ni nokibidhi ka tedo we awuok kodi okinyi kuom teko mar Roho Maler wan gi Yesu simba jateko manyalo dadi okol mar siko manyalo goli e chien mar jemo manyalo goli e ng'anyo mar dala sani ka chunyi iye onge gima tek e nying Yesu onge gima tek kinono Kitepe tibiro yudo dala ma jang'anyo ere kama oloro nigo kata dayo moro notho kane ok oneno nyathi iwinjo dhako wan gi Yesu manyalo yawo iyi kata weche tek churi otho wiye pa kech wan gi dala ma jacham ji jowuoyi chamo lep to weye pap kidong kamano yuochi laro kodi lo dong chiliel kamichom gi nyithindo onge wan gi Yesu manyalo mako badi iwinjo sani kata dichuo ringo wey gi nyithindo kithagori taon ringo bago chode moko mage mopango ne ot chamo pesa gi kama nitie ino wey kanyo kidong nyamasi wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel
manyalo make kama entie ma ronde koduogo dala piyo piyo. Wan gi Yesu ng'ama ma Israel. Dwaro mar chunyi okinyi winjane chuo kata mone ma ikendo to dhi onge bedago ji kwani ni wuod ng'ane loko mon riembo mon moro biro to dhi samoro tekoni mar dichuo chiende no mako chon idong' buga idong' kamano onge ber minyalo neno. Kinyi wan gi Yesu ng'ama ler, wan gi Shimba Kayuda, wan gi Chiro Lotho, wan gi Jaduong' Geno Kinyi, wan gi Yesu ng'ama ler. Ere dwaro mar chunyi sani mondo akel Yesu meja, mondo akel jemedari, mondo akel Yesu buga, mondo akel achiel mar apar jal manotho nano Chiro Lotho kata sani entie chunyi emilosi. Asome kitabu mar Jeremia 32 matino 27 muma wacho niya, an Jehova Nyasaye mar gik moko duto mangima, bende nitie gima nyalo tama marino mane mondo wateme gi Yesu. En ang'o manyalo tamo Yesu sani? En mane matek? Kata tuo mogore kuomi, in gi tuo mar meningitis, we wateme gi Yesu kawuono. Kata obedi tuo mar loro i, kata obedi kisoni minyuolo nyithindo dhako to tho, we awuo kodi kawuono. Onge gima tek manyalo tamo Nyasaye, onge gima tek manyalo tamo meja, onge gima tek manyalo tamo mesiga, onge gima tek manyalo tamo Nyasaye mar umbe lwenye. Kila mondo wateme gi Yesu kinyi. Kata in manyathi kich idong' e pap ng'amichom onge oriembi ir oko, kata ibed kimirwa manonyuol e simba kumichom onge, wawuo kodi Yesu nitie. En kende ema jomithiro ringo tony kuome, kata iyalo kes jaduong' pesa di maraheri osedhi kod te. Ka nitie weche manotim, nitie Yesu kawuono kinyi loya maber manyalo yalo ni kes. Kata osema ilo, wan gi Yesu jateko manyalo yalo ni kes, manyalo duogo gigi manolal te. Iwinjo kata nyithindo lal oko, iywago dayo ni puonjo gi okine ber. Wan gi Yesu ng'ama ler ma Israel manyalo duogo nyithindo dala kendo, kata ma kendo tamore nyithindo ringo oko. Wawuo kodi e loch mar nyalo mar ono mar Roho Maler kawuono gokinyi. Ondiki niya, be nitie matek manyalo tamo Nyasaye? Marino mane wateme gi Yesu kinyi. Kata en tuo mosedhi nyalandre, jaduong' kata ipogo lopi to pod ngimi neno, kata okimo chami idong' choki kamano geno la, kata ipogo gigi kapod ineno. Wawuo kodi kawuono, Yesu nitie manyalo timo ni ng'wono. Yie okinyine mondo olam kodi Yesu jateko. Yie okinyine mondo aluongi Yesu ng'ama ler ma Israel. Yie okinyine kata ji otho rumo, wan gi Yesu ng'ama ler manyalo chako duogo gene dalau kendo machak yaura ngima nolor. Onge gima tek manosetamo Yesu. Kinyi gaga chogi piny kama intie, kinyalo ting'o badi malo, tinga badi malo kanyo, kinyalo mako TV maka TV wala kodi Ruoth. Kech duto nyalo kuom Yesu. Onge manosetame. Noteme nyaka gima mosetho. Yesu nochiero Lazaro, noteme nyaka gi Japan noyudo ngima, noteme nyaka gi jodulme noyudo cham, noteme nyaka gi jok manojwang', manojan manodong' e lowo. Yesu noting'o gi malo. Kata in okinyino mari nyalore dhako, kata in okinyino mari nyalore dichuo, kata in jaduong' mari nyalore sani, kata ji osewuoyo nying Yesu de Nazareth. En kende man gi teko, nogure Kalvar kowacho ni duto rumo, onge matek matame. Tinga badi malo walam Ruoth. Wawali Nyasaye maduong', ono jateko mar Kalvar. Ne dhako mogo chonge pinyni, ne dichuo mogo chonge pinyni, gik manotim mag rangach. Moko wiro rondo ji, moko senego ji ka, moko seloko ji jonekni, moko rwako ji e jela mar kwamo mar siko, moko rwako chwo e kong'o ma ok ginyal weyo. Kinyi sani en Yesu ane dichuo ni malo, dade okol mar siko, dade okol Nyasaye, dade jela mar kong'o, dade mar ram. Gol dhako ni Nyasaye maduchiendo mako apeni, maduchiendo tame nyathi ane malo sani. Ne timone Sara, ne timone an mar dhako ni ok nyal tami. Erokamano Shimba jaler kuom seko ane jatuo ni malo.
Muri magdin no chago tuoche te Yesu. Kata de chuo matuone mane ketana mar midekrene. Change Nyasaye kuom tuo magalagala ni Nyasaye. Nyaka molok muofu nikech gik manotim rangach moaene. Nyaka Nyasaye mokwamo oko mano bigo Nyasaye mano riembe lo temne ng'wono sani. Ase wali shiba jale par ng'ato kod ng'ato par joyalo te mayale lo lwe TV par Nyasaye ne rembewa par dhakono kiting'e malo par bishopo gola maroche ane malo Nyasaye mano jalweny temne ng'wono kanisa te awalo Nyasaye abol madichuo timne abol malo ting'e malo Nyasaye ketimane ng'wono iya malo Nyasaye nyaka ne Samboi iting'o medo malo nyaka Benedict Nyasaye temne gi ng'wono sani wegi ne ng'wono mari gi wereni kiting'o gi malo Nyasaye kuom seko yalo wachni mondo watni owinje tung piny ka tung piny iting' lolwe TV malo par ndiko kelo madichuo amalo ne dara ka idara Nyasaye mar lolwe TV ka nyingi yudo duong' apuoyi Nyasachwa isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria owara ahero Yesu alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church hera ane piny Nairobi kamoro ni Kibra. Nairobi ka wan gi branches mang'eny mopogore opogore. Wan gi branch Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru gi Juja. Otelno go wadwa Pastor Ezekiah Buya mawuod Mikaya. Nyasaye mondo gwedhi wuod chiga anyakwar nodi. Ting'i malo gi timni te makonyi tich di konteri. Jen Okelo oting'i malo wadwa Samson nyaka Morin. Nyasaye mondo ting' jo Kariobangi malo nyaka ne Uganda Ruiru. Nyasaye oting' Ruiru te malo nyaka jo Juja. Piny Mombasa wan gi Sam Gachra Nyasaye oting'i malo mane jakwath man kanyo. Nyaka piny Kisumu headquarter kama Archbishop marwa nitie jaduong' Jafeth Onyanga Kongo. Nyasaye mondo oting'i malo changi kuom weche te mikalie makbadi koting'i malo. Nyasaye mondo par Archbishop Emeritus Dr. Ezra mondo njera kama entie Nyasaye mondo oting'i malo. Par kanisni wate nyaka Mabungu dalawa piny Nyakach kama owadwa nitie Dana Buto Pastor Nyasaye oting'i malo gi jatich Nyasaye man kanyo Kanon Zedekia Kasuku gi Mary Nyasaye oting'u malo. Nyasaye mondo oting' kanisa maero malo Nyagrongo Rabuor kanisni wate nyaka piny Nyakach mwalo jo Alara Nyasaye oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisa Mapundo sama un gi wach matekni daher mondo ago mos anyane family mar Otuoro mowito jatich Nyasaye Vika Moses Awino manonindo last week my they call Friday mawantie ni wigni wa gole piny Nairobi ka kwa kowe dala piny Nyakach Ramogi jatich Nyasaye Vika Nyasaye mondo oket chunye kamokwe ne family mar Otuoro te Mama Mary bed gi chir mane yo mawan duto walowo jatich Nyasaye nyose kedo lweny maber. Nyasaye mondo oket chunye kamokwe wanakowe chieng' Ngeso tarik 29 e piny Nyakach Ramogi. Nyasaye mondo ritwa te ne oganda mar St. Meshach atimo mos mang'eny ne lal mar jatich Nyasaye. Nyasaye mondo chielwa ane piny Kibra joma dwa biro kama antie ane piny Kibra Nairobi ikaw gari railways namba 8 keli kamoro ni Karanja kilor kanyo wan Butrail Education Center kanyo wan gi dara te deliverance team mine madongo mapuonjo odak wan gi jodongo matimo counseling youth mane foundation mar warwo ka ok wanyal rado go nemni gage mondo walam kodi Ruoth Nyasaye osetimo gik madongo kalo kum lewa kata marino nyalore ji mang'eny nigi neno madongo gik ma Nyasaye timo. Namba na en 0727 385424 king'iyo piny kanyo tineno namba na en 0727 385424. Namba na machielo en 0734 434 156 0734 434 156. Nyasaye mondo chiel nau opar Sylvia akumu e piny Kibra daktari Nyasaye oting'i malo para Juang Zakiel par mbao madichuo doyo Nyasaye oting'i malo Riat Gunda Nyasaye oting'i malo te nyaka
owadwa Collins e piny Kibra, Nyasaye mondo ting'i malo obul. Waradi chieng' wuok tich sa 12 nyaka sa 12:30. Shalom.